Higa mar 2003 sirikal makinde noyango chenro mar somo e yo manono mano somo mar primar kachiel koda sekondar kama sirikal nowuok oko mar siro somo makamano kaluwore koda wach makamano nyathi ka nyathi e skund primar nonego bedni kata sirikal osebedo kachiwo siling 1,420 ka nyathi e skul mar sekondar sirikal hinyo chiwo siling 22,440. Kata kamano en omenda ahinya michulo ne skunde mag sekondar mosebedo mana ka dok chien kilingling kata bedo sirikal pok nowuok oko mar yango ni omenda no oseduok piny. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar omenda John Mbadi koro yango ni sirikal noseduoko piny omenda ma ichiwo ne japuonjre ka japuonjre skunde mag sekondar kowuok e siling 22,000 nyaka siling 16,900. Ma kata obedo ni ywak osebedo ka nitiere ni omenda no mano yangi higa mar 2003 ne ni piny ahinya kiponi e thuologo duto piny osebedo ka dongore kendo mwandu nengo gi idho. Buok en ni koro sirikal oyango ni kar mondo mi omenda no medi en omenda ma bende koro oduok chien gi silings mohewo 5,000 kuom nyathi ka nyathi gima koro dhi neno ni chenro mar somo mar sekondar manono koro sani nyalo bedo mana kaka lek. Mbadi ok owegi kanyo kolero ni kata wach mar omenda michulo mar fee iluongo ni exam fee kata mana omenda mar penj ma bende osebedi kichiwo ne skunde mag primar ne skunde mag sirikal kachiel koda skunde mag ji giwegi bende tinende ni ok bitim kaka osebedo kitimo manyiso ni sirikal biro yango chenro manyien mabiro neno ni mana jopuonjre ma onge nyalo kata moketo ni onge nyalo ema koro sirikal biro chulo ne gi omenda mar penj. Gima nyiso ni jonyuol nyaka koro dog e ofuko maggi mar ikruok ne chulo omenda mag penj madongo e pacho ka mano koro dhi tingo penj mar KPSEA dhi tingo penj mar JSS kachiel koda penj mar klas 12 mano mar KCSE. Emomiyo kawuono wantiere koda wendo ma wadwaro rango godo chenro mar somo bende sirikal osebedo kasiro somo yo makare to bende kaluwore koda fuok mosebedo magi ok timre kande mane skunde mag primar koda sekondar nyaka skunde kada mbalariany kachiel koda kuonde tiegruok mag tije lwedo bende oseyange ni sirikal koro ni kod pek matamre gi nono ma koro nyiso ni thoth jopuonjre pacho ka ok be yudo sir mar sirikal kaka ne osebedo katimore. Wadwa ng'eyo ni to ma nyiso nang'o ne nyathi ma onyuole pacho ka to samoro jonyuolne ok nyal chiwo omenda mag somo ka piny Kenya osebedo katego chenro mag somo mondo mi ng'ato ka ng'ato bed maromre gi nyawadgi poni odhi skul ma osomo nyakoromogi warang'ane moko weche ma omiyo pek e chenro mar Oimore. He escalated it to free. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. And I will explain to you. Migawo mar omenda oyango ni sirikal ok nyal siro somo maonge chudo ne jopuonjre skunde primar kachiel kod sekondar. Ng'ama nego gini en watni en kata osiepi wach ni ng'ani en kama mond kik wayud ni gigi dhi nyime nikech ng'ani tie kumoyude chiemo tie kumorwakore. Wanyiso jonyuol ni ging'eyo this perpetrator janek ni ging'eyo to nyaka kele into book. Jokedera ticho ganda dwaro mondo kas nonro kendo maka chije mitudo gi nek mosebedo katimore gwenge mage miala. Lipot mar duol manono tije obila IPOA oyango ni obila ne ok oluwo chike kendo norocho ratich jong'anyo e ng'anyo 4 manobagi e dwe mar 6 kod 7 higani. Kaka pile namba mar ote machuoko yao manaria deka uchiel nono kao kamano yudwa chiel kachiel mbui mopogore mag oganda wantiere kanyo Facebook wantiere YouTube bende yudwe mbui mar X mbui mar Instagram kachiel koda TikTok nyinga Simfros Okinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en jatend migawo mar omenda John Mbadi owuok e lela kendo yango ni piny owacho onge kod nyalo mar siro somo ma onge chudo e skunde mag primar kod sekondar. Mbadi wacho ni kaluwore gi gope mathoth ma piny Kenya ni godo piny owacho osebedo karem chwalo chudo mag jopuonjre kata japuonjre ka japuonjre mag skunde sekondar. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa jood bura oketo migawo mar somo e tago maliet kuom chwalo omenda mag somo ne skunde manyawawa e kinde ma skunde ma hie to gwonyore gi pado. Enyim komiti mar od bura mar somo, jatend migawo mar omenda John Mbadi oyawo chunye
kendo wacho ni piny owacho onge kod omenda moromo mar siro somo maonge chudo ne jopuonjre mag skunde mag primar kaachiel kod sekondar. You see, the problem is we live a lie. Let me put it this way, and I've been around here. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary, and I will explain to you. E akirikiki mar miriambo mar sirikal ewi omenda mar siro weche mag somo kod wacho adiera, Mbadi oyango ni kuom siling 22,240 ma sirikal onego bed ka chulo ne japuonjre ka japuonjre e skunde mag sekondar, piny owacho osebedo ka chulo mana siling 16,900 kende. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mbadi olero ni kalure kod medruok e gope mag piny Kenya, sirikal osebedo ka thembo e chulo shillings 22,240 e skunde mag sekondar, 15,000 ne junior sekondar, kaachiel kod shillings 1,500 ne jopuonjre mag skunde mag primar. The reason why probably 5 years or 7 years ago we were able to meet the requirements, apart from the fact that we adopted a free secondary education, was also because that time the debt repayment was low. Now the debt repayment is high and it is said everywhere. Kata odoko ni jodongo ne ogoyo ngero ni wacho adiera gonyo ng'ato thuolo, adiera mar Mbadi okete e lot mager ka jood bura penjo gimomiyo sirikal osebedo ka oling' thi ewi wach makamano. You should have been honest with us and tell us, yes, it is 22, but if we work with 22,000 per child for senior secondary school and the 15,000 per child for the junior secondary school, and we work with 1,400 plus per child for free primary education, you will get higher figures than what is in the budget. Jokanyo ma komiti no owuok tumuso kod migawo mar somo magiwacho ni osebedo ka chwalo omenda mar siro weche mag somo e skunde manyawawa. We talk about Bomet High School. We received 50 million. Bomet High School does not exist. E kinde ma sirikal wacho ni gionge kod omenda moromo mar siro weche mag somo e skunde mag primar kod sekondar, kweth machielo ma sirikal osebedo ka loro gwenge ma pacho kae kendo chiwo kony makore lach mar omenda e juma ka juma. E kinde ni ma sirikal wacho ni gionge kod nyalo mar siro somo manono e skunde mag primar kod sekondar, penjo maduong' en ni ne ging'eyo wach makama karang'o, to ang'o momiyo gisebedo ka giwuondo oganda jo Kenya ni gichung' ne chenro mar somo manono e skunde mag primar kaachiel kod sekondar. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Erokamano nya Chris Owino, mano bende e wach ma wabang' watwage ka wendo wa Boaz Waruko osechopo e studio, wabiro twako tenore koda weche mag rem e siro somb jopuonjre pacho ka. Wadhi e kaunti ma Siaya kama tenda rita sub county magemiala oyango ni gisema kwa chije moko mitudo gi nek mosebedo ka timore e gwenge ahinya ma Jina kod Marenyo kama ji maromo 6 osenegi. OCPD magemiala Charles Wafula omedo ni gimanya chich maduong' e nek makamago ka koro Steve Biko miyo waler mathoth kowuok Siaya. E chuny boma ma Yala mayudre Gem e kaunti ma Siaya, moko kuom jokedo ne ratich oganda kod jopiny alwora magem noriwore mar kwedo nek mar wakeyini 6 manyocha wito ngimagi e dweche 2 kende ka ote margi maduong' en ni oromo. Nek ma wasineno kitimo kae ma nyiri nego nyaka mine bende nego rum, to ma nyalo mana rumo ka wan wabet gi jo police otim tichgi ma timo investigation, ka gisitimo investigation to wabo yudo ka police bende nyalo timo prosecution ka investigation otim maber. Watemo mondo wamany janek manego mon gi nyithindo Yala kaendi. Ng'anyo mamuli ne geto golo doke i jotend arita kwe magiwacho ni osebedo ka timo nonro mawethweth gino momiyo poko maka chich maduong' mitudo gi nek makamago ka koro gi or ote ne ng'ata manyalo ng'eyo kama chijno nitiere mondo go lipot ka obila mar neno ni kwe duogo e wang'e Yala. King'eyo ni ng'ama nego jini en watni, en kata osiepi, wach ni ng'ani en kama mond kik wayud ni gigi dhi nyime nikech ng'ani tie kumoyude chiemo, tie kumorwakore. Mane mwawacho to wawacho ni kanyakla gi sirkal wan ka jok ma ai county ni gi Kenya mzima mwawacho ni ok wabi yie ni gik machal kamago odhi nyime, to waketo duondwa malo mondo wawach ni nek mar mine gi nyiri orum
e Siaya County. To thomo sebedo katimre gemni wakwere kendo watamre ni nyathi manyako konego neg. Security chakre kodwa e ot. Emomiyo wanyiso jonyuol ni ging'eyo this perpetrator. Janek ni ging'eyo to nyaka kele into book. OCPD Magemiala Charles Wafula nowacho ni obila osemako achije mamoko mitudo gi rochruok arita. Kata kamano, pok ochwalgi e doho ni mar nonro pod dhi nyime e kinde ma chich maduong' to pod olal mero. So far we as police officers, we have done a lot, especially on the issue of how we can apprehend this serial killer who is still at large. So far we have made several arrests, but again, we cannot confirm that we can prosecute these people because we are still conducting some investigation over this matter. Wafula nowacho ni gisekeyo nonro mar achijno ne jopiny mondo konygi yude ka koro kwayo jopiny mondo ti machiegni gi obila e timo pedhano. I want to assure members of the public that if at all they can have any information pertaining to the serial killer, because we have circulated all the information pertaining his appearance, let them submit the information to us. We have even submitted our numbers to them. And in case of anything, let them liaise with the local administrators for the purpose of this information getting to police immediately so that we can apprehend this person. No nyisa dira margi kaka jotend arita kwe maduogo geno ne jopiny modagi luoro kaluwore kod arita kwe mosembekni kono. I just want to also to confirm that Yala sub-county has remained calm for the past few months, apart from this incident now which is coming up. But I promise, anytime we are going to get rid of this individual. Magi bire kinde manyuola mar Veronica Odongo, chiliel manowito ngimane yo magalagala no, obago nyasi mar ik mare chieng' ngeso ni, kata odoko ni onge lipot mora mora, magiseyudo wi okang' manonro sechope wi nek mare. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamana nya Steve Biko. Wadhi nyime kama lipot mar duol manano tije obila mano IPOA oyango ni obila ne okoluwo chike kendo norocho ratich jong'anyo e ng'anya ng'wen mano bagi dwe mar 6 kod 7 higani. Lipotno oyango ni ji 65 nowito ngimagi, jomoko 342 noyudo hinyruok ka obila 171 bende nohinyore e ng'anyo ang'wen go ma bende noweyo ka mwandu manengogi tara okethore. Duol mochung'ne rango tije obila e pachoka koro golo lipot ewi nonro kotenore kod ng'anya ng'wen mano bagi e pachoka e dwe mar 6 kod 7 higani. Ng'anya ng'wen go ting'o mano bagi tarik 12 dwe mar 6 kaluwore kod nek mar Albert Ojwang mano tho e tesend obila gi mano wang'o i jopiny kendo siayo ng'anyo. Ng'anya mar 2 no bagi tarik 17 dwe mar 6 bende e boma ma Nairobi kod Mombasa kapod ni manyo ratiro ne Ojwang mano tho e tesend obila ma Central Nairobi. Machielo no bagi tarik 25 dwe mar 6 mane en rapar mar rowere mano wito ngimagi e ng'anyo mano bagi dwe mar 6 higa mokalo. Ng'anyo mogik e higani no bagi tarik 7 dwe mar 7 mano ne rapar mar Sabasaba mar 35. IPOA yango diji 65 no wito ngimagi, jomoko 342 noyudo hinyruok ka obila 171 bende nohinyore e kinde ng'anyogo. Obila seyo kuom remruako notis mano chiw kod jong'anyo ewi ng'anyo mane gichano ma en ataro mar chik. Mar 2 IPOA seyo obila kuom oro obila moko maonge lep tich mondo odhi orakre gi jong'anyo. Gimachielo en ni obila norem rwako baj mayango gi e sama girakore kod jong'anyo. IPOA mawacho ni nooro ji 48 mondo non ng'anyo makamago e counties mopogore pachoka. Lero ni jokanyogo nondiko piny kuo manotimore gwenge mopogore e kuonde ma ng'anyo notimre kamoting'o kwe dukni kod ketho mwandu mag sirikal. Kamano bende IPOA wacho ni achudhe moko nodonjore e jong'anyo kendo rocho ng'anyogo manochakore kaka ng'anyo mamuol ahinya to e kaunti ma Nairobi kod Uasin Gishu, gima nomiyo jong'anyo ohinyore kendo piny okethi. E boma Kakamega, dirise mag nyamburko mag sirikal nokethi. Bungoma, nyamburko 2 mag obila nokethi ka nyamburko 9 mag piny owacho bende nokethre. E boma Malindi, nyamburko mar obila mag okwach kich nobagi kite mokethi. Kameru, nyamburko 8 mag obila dirise gi noto. IPOA kata kamano poyo obila mane tiyo Mombasa kuom tiyo kare gi jong'anyo kendo temo gayo gi maonge teko mathoth. IPOA tieko ni duol mar obila National Police Service ne okotayo ng'anyogo kaka chike mapacho ka dwaro kendo norem kedo kod jonjore mamoko mane wachore ni ne siro sirikal e kinde ng'anyogo. Ringre Victor Otieno manochwad gi lisasi e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mar 6 higani
Giko koro okow dalagi e kaunti ma Bungoma mar kowe kare mogik mar yweyo. Victor ne en japuonjre kar tiegruok ma Thika Technical Training Institute. Kaka Efinya Kidilero, japuonjre kara jopuonje mar kar tiegruok no osingo mar neno ni ratiro oyudore ne rawerano. E kar kano ringre ma General Cargo mayudore Thika County ma Kiambu, wede kachiel kod rawere mag kar tiegruok ma Thika Technical Training Institute nochopo mar kawo ringre Victor Otieno manotho e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higani. Lipot mar bero mabende notime kar kano ringre no ma General Cargo noyango ni notho kaluwore gi lisasi manojuke kendo chwado wiye. Justice for Jaboro! Jatend jopuonjre kar tiegruok ma Thika Technical Training Institute Jesse Wanyiri owacho ni ok en kare kaka rawerano nowito ngimane. Paro mabende nosir kod jalup jagoro mar riwruog kinde bade ma Thika Mwaura Muroki. Victor, na tunataka kusisitiza na wale wanajua wa Kenya, hakuvamia polisi yeyote, hakuinsult polisi yeyote, alikuwa amejificha, lakini chuki na kutaka kuondoa firstborn wa familia ya kina Oduo ndo ile hapenia. To what end will the police be the ones to kill, then investigate themselves and even pass judgment? We really need to stop this hypocrisy. The police know who is responsible for this. They themselves took the life of Victor, and if any justice exists, then let those people not know any peace. Patrick Oduor mawuon Victor no yuago nek mar nyathine makayo kadwaro mare maduong' en mondo mi duol marango tijo bila pachoka aipoa otim nonro margi mapiyo mok ginindo e Nyabathe konchiel. Tulienda aipoa wakachukua statement, kutokea hapo wakaniambia bado watanihitaji, bado wanatafuta evidence, which means police ilikuwa bado hawajawapatia report, na wakaniambia hii report watapata kwa DCI huko. Jopuonjre go singo masiro familia no kachiel kod neno ni ratiro oyudore ne nyawadgi Victor Otieno. Victor could be here supporting his family financially, but now it's the pain. Sisi kama vijana tutaungana, we will mourn with the family, we will cry with the family, but we will not mention the name of Victor in pain, but with power. His justice, we shall demand it. If demanding the justice of Victor will cost our blood, so be it. Victor ibiro kow kare mogik mar yweyo tarik 26 dwe ni dalagi e gwenge Makalala mayudore Webuye West County ma Bungoma. Efinya Kidi, Ramogi TV. Komachielo ne anyuola moro modak e gweng' ma kwa Karama Kongowea e kar chung'od bura Manyali Mombasa koro yuago ratich nyargi mane ochiel gi magina monegi gi jogo ma ichichgo ni jonjore mane omanore. Mieno maloko ohand pesa ne omonje dhode bang' loro ohala kar saa 3:30 gi motieno. Achija adek mane oringo olal gi apiko mane gintiere godo. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Gweng' makwa Karama e bura Manyali Mombasa. Kae ne wayudo karumbi mar lit kod kuyo kwa kowede kod osiepe Jude Ndunda ma en miyo ma ja ohala mane ochiel gi magina gi jogo mapoko yangi chieng' ngeso mokalo. Kaluwore gi joneno, miyo no mane oriko loro ohande mar M-Pesa kar saa 3:30 motieno ne ochiel gi magina kosechope dhode gi achija adek machalni ne kie kanyo. Vile sikujua mwanzo nikichungulia nipata bodaboda imesimama, lakini kwa ile ukweli sikujua nini chaendelea. Baada ya dakika 2 ndo nasikia kama risasi zinalia. Nikitoka naona watu wanapanda pikipiki tu wanaondoka. Sasa ndio tukangangana, nikaambia huyo jamaa beste wangu tufungue tuone ni nani ameuliwa. Sasa kutoka hapa nje nikapata mtata wangu ameanguka pale. Alikuwa amepikwa ya hapa na ya chingo. Alipokonywa kipochi alikuwa amebeba na simu 2, na walipoenda Manjangiri simu ilipatikana Mbungoni area ya Mbombululu. Simu ikaokotwa ikapatikana zimetupwa. Jago magilo kogokoni ne gitiyo e odiechieng' mangima magiloro kanyakla maonge wach kata dalili mora mora manyiso ni ngima nene nie Kindakuru Gasumbi. Kabla auawe tulikuwa na yeye, tukafunga nduka vizuri,
Mimi nikaenda kula sapa pale kwa hoteli. Ulapo ndo andi yangu mdogo mwenye walikuwa naye. Kaona amekuja amekimbia. Ananiambia Singe, andi yako amepigwa risasi na ameuawa. Kanaambia nimesikia kuna mwanamke wa M-Pesa ameshutiwa pale Karama na ni kama Judy. Mimi nishindwa hata na kusimama. Hakuna mtu amekamatwa, hatuna habari, tukiwauliza wanatuambia tu wanaendelea na uchunguzi. Bado hatutajua hawakutujulisha kitu. Kata kamano, anyuola no ywak ni kata bang' chwalo lipot ne obila, onge achich mora ma osemaki ka itudo gi wach makamano endo, kaluoro margi en ratich nyargi no kidek lal mana kamano. Jamani, mimi naomba ukweli utendeke na haki itendeke juu ya dada yangu. Njoo ndiye alikuwa tegemeo letu, hata kwa nyumba ndio tegemeo letu. Sasa tumeachwa hivyo. Na ni mimi sina wala mbele wala nyuma. Kwa hivyo jamani, na mtoto. Wazazi ni sisi tunawasaidia. Twaomba ukweli, mtusaidie kwa haki yake itendeke na ionekane jamani. Huyo ndio tulikuwa tunamtegemea kama familia. Mimi ndio last born kwao. Tulikuwa tunamtegemea kama familia. Baba yangu alikufa hata kumaliza mwaka. Ndiye alikuwa anasaidia sote familia. Mtoto wake ako form 2. Hatuna mbele wala nyuma. Tutaka usaidizi. Sisi tunaumika kama familia kabisa. Mageti morese chigi majodak ma alwara no bende koro yuago wach rochruok mag arita. Usalama uko chini kabisa. Kwa sababu watu wanaporwa kila dakika. Hamna usalama hapa, kusema ukweli. Manake ikifika saa 1 kila mtu nyumbani anafunga. Hakuna CCTV, alafu pia mataa. Hizi taa zetu hapa zioneshi. Kidogo kulikuwa tunaomba mataa pia hapa watuwekee. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakaramogi kanyo wakaoyo mokwongo chenro en maro imore waduo ka kod wendo Boaz Waruku kawanono chenro ma sirikal ni godo kata ma sirikal onge godo e weche mag siro som jopuonje pachoka. Anoka otemola Facebook jalango tieno wacho ni arita kwe kotere Kenya ka koro dano dag giluoro. Opija wacho ni mar Nyamasari ya Kisumu neno maler kendo makare ka Nyamasari ya Kisumu kod mina wada mama Brighton kod jochuma duto ma Kisumu wach donjore olopiny Lucio Gola wacho neno wakanyo ka entiere Bakasi Tasia oneno wayo makare ka Shem wacho neno Ramogi maler ka entiere Kisumu Nyakaramogi wakawiyo machuok waduogo gitwaka. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika,
kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Odongo Mayaka, Nyango Jakadenge, Kaito Lady Morin. Sigandi Nyamolo traditional dancers. Nitie thum moro mane ogolo ewi din moro. Thumuno kano golo adier ken nolokore janyiko. Yudo kapod watiyo kode. Daudi Jamigori. Bwana sani adonje leo. Makapune agolo thum sani. Ben mar gospel. Teacher Beach. Chakre sari okinyi kod ngeso sa beach. Eira Mogi TV gi Solomon na Tito Kafaya. Machiegni kendo nyakora mogedon mondo miami mana wach kotenore koda twak ma wan godo kawuono en kotenore koda wach mar siro somo makoro duono e pacho ka. Higa mar 2003 sirikal ne oyango chenro mar somo manono e skul mar primar kaachiel koda sekondar. Kama koro sirikal nokawo ting' mar chiwo omenda ne nyathi ka nyathi. E skul mar primar nyathi ka nyathi onego bed ni yudo siling 1,420. Sekondar nyathi ka nyathi onego bed ni yudo siling 22,000 kaachiel kod 440. Kata kamano en omenda mosebedo ka dok piny kinde ka kinde kata bedo ni sirikal pok noyange. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni sirikal ok bi nyalo chenro mar siro somb jopuonjre e sekondar kowacho ni gope ma sirikal chulo koro sani ong'awre, manyiso ni jonyuol nyaka koro bi many omenda kowuok e ofukgi ka omenda no sani koro dok chien nyaka siling 16,900 kuom nyathi ka nyathi. Nyiso ni nyathi ka nyathi koro siling 5,000 onge wiye kanyo. Mano ting' ma koro ket ne skunde kaachiel koda jonyuol. Kopogore koda mano bende Mbadi koro wacho ni sirikal koro dhi chako chenro mar weyo chulo omenda mag penj iluongo ni exam fee ma osebed kichulo ne jopuonjre duto e skunde mag sirikal kaachiel koda mago mag ji giwegi. Kamano en gima nochakore e higa mar 2015 ne skunde mag sirikal kaachiel koda 2017 ne skunde mag ji giwegi. Mbadi wacho ni sani mana jonyuol mabiro yango ne sirikal ni ok ginyal chulo omenda ni ema koro idhi chulnegi kod sirikal. Jomodong janyuol biro golo pesa ofukgi. Okadwa dhi mabor antiere koda wendo Boaz Waruku. Ok adwa ni mondo inyisa ni bende wadhi nyalo koluwore koda rem masani nitiere sekta mar somo. Erokamano Cyprus, kendo erokamano ne oganda makoro winjo twak madhi mbele. Daer mondo mi akwa ni e Kenjwa ka nitie weche moko kata words monengo beni bedo outlawed. Achiel kuomgi ok wanyal. Ariyo, pesa onge. Adek, jonyuol emanigi ting' maduong' mar nyithindo. Gimomiyo nengo wechego wagol oko nikech chikewa. Katiba, pend chik osewacho ni gigo nengo beni wagolo oko. Pend chik 43 wacho ni nyathi ka nyathi mondo ng'ama pok ogik higa 18 nigi ratiro mondo mi oyud somo maber, elimu bora, sio bora elimu. Somo maber mabiro miyo odongo e obwongo, odongo e akili, rieknine kaka otugo gi jowetegi mondo mi oyud kaka okonyore. Yani free and compulsory basic education. Chik mar Basic Education Act kendo chako dhi mapuodhi mawachi ni kik nyathi mora mora kwa pesa mar somo mar tuition. Tuition o etingo nyaka penj. Kech puonjo nyathi en ni puonje ni to osomo gigi owinjo nade kati miye penj ing'e ni to ere kaka oyude. Basic Education Act ikone kwan kare 29 wacho ni ok onego bed ni pesa no ikwayo nyathi, ikwayo jonyuol.
kata mana mineno ka watero nyithindo tikoni ni admission feature mago golo oko chik nosegolo gigi oko emomiyo akoni kik wachak waponi wachak wayudo lugha kendo mawuok kuom ng'at monego bed ni balance books manyisowa ni gini endi chal kama ma chal kama ni manyisowa ni ok nyal adwa koni Cyprus somo ne piny somo in a nation education in a nation chal gi mogo mantiere ei ot inyalo ng'ado gimoro amora to kidonji agulu mar mogo kanyo koko dhi bede anjao dhi bede kech biro bede ibiro yudo kata nyithindo biro dwaro chako kwecho oko ok wanyal ketho somo ni wachonwa ni pesa onge pesa nitiere king'iyo kuonde ma pesa odhiye auditor general report nitiere ka ariyo te chakre 24 nyaka manogol 25 omiyo weche mambadi wacho kawuono gi keto somo kanye kama nani wach mowacho kawuono gi gin wach ming'eni kata kot onego bed ni konyowa mondo mi wathegre kode mondo mi kot onyise ni en oko mar pap ogo mpira oko omiyo jonyuol panic omiyo jonyuol bedo gi mzigo mang'eny to sani adiera jonyuol osebedo ka nigi mzigo moloyo ng'ata kata mosebedo kwa olando ni free and compulsory basic education no ng'enyne chiegni atamalo 60 chiegni 60 kind 60 gi 70 jonyuol ema shoulderga to kichak iwacho ni sani ni koro mano ok wanyal kata nyalo ing'eni temo duoke chien mana kaka somo iwacho e karabari iwacho ni kata pesa mosebed kiketo mabunge bende kalo pesa go ok chop kata sikunde yudo kaka secondary school mane giketo ni 22,440 440 ewi nyathi ka nyathi higa ka higa onge higa no ma pesa no osechopo te ikawe ichak ndose gi malo moko dong jogo house madhi mokalo 5,000 kiani nitie gik moko magidhi coordinate kamochope diere ka diere yudo ka ng'ato kawo mare kochopo kucho to porore mathin ma en e school miyo japuonj ok nyal run school emomiyo ineno ka nyanonro manwatimo kaka Kilimo Bora wayudo ka jopuonj koni ok wanyal keto nyithindo gi kakare koro ma ok somo afadhali wakonegi ni meduru pesa moro to seche mikonegi mondo mi gitim mano e gima waluongo ni illegal levies matiende gitime tok chik to nikech education cannot wait yani somo mar nyathi ok nyal rito kiny kaka nyathi odonjo kata ikorine kata ok ikorine mana kata kaka inyuole kata ni ikori kata chalo nade en obiro nikech ong'e ni piny Nyasaye nosechweyo mondo bedi somo mar nyathi bende onego bed ni keto ne kamano kata mapok onyuol emomiyo wan gi agencies matimo statistics ineno wan gi Kenya Bureau of Statistics mineno kitimo population survey mitimo kuonde report migolonwa chiegni higa ka higa inyisowa demographic survey mitimono ineno konyiswa ni wan gi nyithindo mane rom kama ka gin e primary girom kama ka gidhi e secondary girom kama matiende ni gigo nyisowa ni ikre negi kama gibirie ni omiyo gima Mbadi owacho Mbadi adieri ancha ang'e ni ochalo expert okonyo gi mang'eny tayudo ka seche moko nitie weche makoro owacho makoro chwanyo chunya kech ng'ama dwa dino ne nyathi moko dhi sikul mano ok en osiep mang'ise ni koro jotend jopuonj dwa timo nang'o nikech ok en gima koka Mbadi wacho ni dwa timore en gima sirikal osechako timo mang'ise ni budget mari komenda ni sama giwacho ni gisetieko chulo pesa gin gisetieko single 16 to japuonj osebedo ka rito 22,000 ma keto jotend jopuonje kara jotend skunde kama nade kalore ni gisebedo ka gi budget gi omenda makoro ok gidhi yudo we mondo mi akoni Cyprus ineno nitie report manogolo ni pending bills mag schools osechopo chiegni koni bilion 100 chiegni kanyo kech bilion 89 mana magiyudo to nitiere other bills mag jonyuol manokelo yien kata jokor gweng' manokelo kata na energy mondo gikony kata loso gima pok ochul omiyo seche ma en minyiso japuonj ko expect en gi nyithindo 100 akawa hypothetical tioro pesa mar nyithindo 70 mokwongo iseng'ado
nyithindo moko oko. To nyithindo mioro 70 gi moro ka moro mikete wigi bende iseng'ado pesago. To japuonj cha endi gi BOMs no budget ne nyithindo gi te. Odhi golo pesa ni kanye. E kama koro chako pile gini, keto gini koro bedo mang'eny. Omiyo adiere sirikal onego bedni bedo ng'ama neno mbele. Ing'eni komi vyombo vya dola, yani gige tich ma kopo ni dwa winjo ni te nang'o matimore, tiluongo mana jo intelligence gokinyi to gimiyi mano. Kopo ni dwa winjo ni to kiny gini dhi chalo nade, iseluongo mana jogo gimiyi parono. Matiende ni decision mora mora mitimo ok onego bedni ichiewo achiewa to wacho ni kawuono awacho ni koro pesa moro manitero cha onge. Kech mpango nyicho chakore chon. Nyithindo nyicho setimo registration, gidhi timo penj. Bagni madhi wuok e kar assessment ka, parie gima duong' mantiere mbele waka, assessment mar KJSEA, yani Kenya Junior School, Junior Secondary School assessment. Gino dhi miyo ji bagni nikech pesa onge, kakidwa time nikech mae timne mokwongo midhi timego. Kakidhi time gik midhi dwar ma kata na jok madhi timo practicals, gik midhi dwar jok madhi chung'ne penjgo, nikech pesa no ng'eni pesa ma igolo bar mar penjno ema chulo kata supervisors, invigilators ka be ema konyo kata security, nikech kiketo ni pesa mowuok e interior ministry ni emibi ter godo obila kata jok marito penj, pesa no ok rom. Omiyo pesa mar penj ni ema biro ka. Ere kaka ng'ato nyalo chung' sani kawacho ni koro pesa no ok dhi. Idwa ni mondo mi ithu jopuonj gi jonyuol, to jonyuol bende oseting'o mizigo mopek moloyo. Nenore ni sirikal masani kaluwore koda wach mabadi wacho, nikech owacho ni gope masani Kenya nigo ni malo, to sirikal kawo omenda mathoth kowuok e budget mondo mi ochul gogo imane okang' mokwongo ma koro nyiso ni weche mag somo mag primary gi secondary sirikal ok dhi nyalo kawo ting'no. Mano nyiso ni wanyalo dok e higni mag 2000 mondo janyuol ka janyuol one kaka nyathine dhi skul. Sipros, emomiyo akoni ni adwa koni osiep nambadi. Doge treasury kacha dhi lori alora kamoro gi experts ni mantiere kucho. Mondo mi kata kopo ni dwa wacho gi kiwachogo, iwache ka gin gi some level of intelligence. Mokwongo no wachi no ni idhi tim gimiluongo ni audit, ni wan gi gope maromo nade. Sani gope minyisowago gin gope mage. Gin gope mage michulo ma gin priority. To kopo ni gin gope ma halisi, ma ok gik mwawacho ni odious debt. Odious debt gin gope ma ng'ato dhi loka kaka moko ma Eurobond ka. Tiwinjo ni gowi omede wiu to pesa no kochopo kata ka kuma dhi okia, tidwa ni mondo mi ochul. To kopo ni ntiere moko ma gise yudo ni gicertify, validate, koni magi to ber. To gopego kaluwore gi kipengele mar 203 mano pend chik article 2 or 3 onyiso wa prioritization ni kitimo budget, kiallocate pesa, kitero ichako gi mane. Namba 1 iluongo ni national interest. National interest uting'o article 43 matiende ni en chiemo, en health, en ngima, en somo, en national security. Mago uket kanyo. Namba 2 e kama ikoni koro dhi ing'ia ni to gope mane ma are validly kata legitimately procured. Ere kaka ginto giloko mano kendo dhi malo. Emomiyo koni ni gidhi gilorre kucho. Ka giwuoyonwa to giwuo ka jok mong'e ni giwuoyo ne jo Kenya mano o succeed, oyudo somo modhi maber. Kik giwuowa ka giparo ni ji te ok ong'eyo. Ka gidonje mano, ere haraka ma gin go mar kawo pesa wani gichulo go gope mokwang'eyo. Akoni ni somo ni chal ka mogo. Ere kaka inyalo kawo pesa ni koro mogo onge ot ka. In gimidwa timo ni adwa dhi e tour moro, in e wuon dala. In emirito kanyo. In koro pesa no idwa dhi godo e tour, to kati we ka onge kata mogo. Nyaki tim prioritization. To prioritization akoni section, article 203 part mokwongo wacho ni ichako gi national interest. E Kenya ka national interest asekoni ase unpack ni kanyo, kata national security ntiere kaka gi unpack.
onge kaka wanyalo bukore ni kamo nego wachak go mondo ji oyieng, mondo ji osom, mondo ji obed mangima, mondo ni wan mano koro wawere go ni waringo wadhi ng'iyo kaka wachulo pes gope ma ok wang'eyo. Owuok ka ng'ama riek, kiluonge ni expert odhi kanyo ka ng'ama expert. Adwa na ten gimoro kanyo, nitiere gima Mbagni bende wacho ni nengo mar penje pacho ka nenore ka gima ni malo, nitiere penj ma nyaka go mana chape pinje maoko, kabedo wacho ni samoro e iye kanyo nengo miketo mar penj ok nengo hie, koro wacho ni emomiyo en omenda mang'eny ma samoro sirikal koro ok nyal chulo. Kanyo wacho kama riek to in Cyprus kata we mondo mikoro in ka penj kisefwenyo ni budget bill mane wang'iewo godo kalam ayude ka en 100 tidhi tiyudo ni kare inyal ng'iewe gi siling 20, igolo pesa no oko kosikoni wadhi ng'iewo kalembe ka 20 gi siling 22 ok wadhi ng'iewe gi malo kucho yani kanye miketie kama koni pala mabro ng'ado jok mosebedo ka inyo ji cartel mosebedo ka nyodho pes jopiny. Ok inyalo wacho ni nikech nyicha bei no ni malo ni koro wagolo ginoko. Mano ok solution. Kata in ang'eni mani ng'eyo. Gima otemo wacho ano adwa ni akia ni duol motiyo godo no en duol moa kanye, ok apani en duond Mbadi. Mbadi mosebedo ka wang'eyo cha kopo ni nyalo wuoyo gi duol no. Mano report mar jatend migawo mar omenda. Mano ok duol. Molero ni sirikal adwa ni mondo watieki en mani saa tin to nang'eyo ni ne wadhi wuoyo nyaka weche mag ang'eyo ni mbalariany duol mar HELB nyocho yango gi bende ni pesa gi onge go kendo gimanyo mana ni sirikal omany ne gi yo moro kaluwore ni kata jopuonjre masane ni year margi mar 2 ne ok ochune gi tuition nomigi mana upkeep magisebedo go. Par ni dwe mar 8 sani intake mar joma notimo penji ga mokalo donje skunde HELB ncho wacho ni onge pesa. TVET nitiere jopuonjre moheo 100,000 ma bende norem yudo funding 2024-2025 to nego bende gi yudo omenda. University funding nitiere kod GoPay ne mbalariany mag piny owacho gi mag ji giwegi. Adwa ni mondo iket na gini kaka jalony e weche mag somo mar nyiso janyuol kata japuonjre ni nitiere taya moro kosen taya mosesim kaluwore ni onge geno kowuok kuom duol duto mag sirikal monego be ni geno kuom gine somo ipachoka. Gibadwa kuonga wacho ni migepe duto ma wan godo e sirikal timuru gimiluongo gi kisungu ni reality check kato chakuru wuoth mar adieri mondo mi kopo ni uneno ka mbele rach tiwacho chon ok iwach ka ng'ato osedumbore e bugo koro kaka wuok tame adieri ikwano kuond kidienje mang'eny to an adwa kwano ni nyaka kochakore gi jopuonjre ma tiegore mondo bed jopuonj teachers training colleges mago ing'eni jok ma pok awinjo ka ji wuoye kendo wacho na antiere bura moro ma kendo nomako chunya malit ka giwacho ni gin kata sani ka gidhi e teaching practice idwa ni mondo mi gichul to gin ok giyud kata help matiende ni gimiluongo ni usawa kata equitable distribution onge kanyo wachake nyithindo mokalo 100,000 ma HELB wacho ni nyicha ok ginyal kata yudo pesa mag sponsor gi to kaendi e kama gikoni HELB ema ting'o budget koluwore gi ting'o proposal kaluwore gi idadi mar nyithindo mosekalo magidhi kawo to gikoni kuom nyithindo gi wadwaro pesa ni mondo mi wakony gigo. Ginyiswa ing'eni samoro ok gimiwa full information. Ginyiswa ni ere kaka pesa mane gikwayono ok ochiw to kane ok ochiw to nonyisgi ni pesa ne dhi yud kanye to gin be magisebedo ka ginyisowa ni change mar education system mar funding model cha ni nokel maber. Inyalo paro case ma Elimu Bora otere court gi Kenya Human Rights Commission gi students mag universities case no HELB gini joka nobiro ka pingo gikoni pesa no wayudo maber kendo gini ber wakonyo godo ji te ere kaka sani gine magiyuagore ok wadwar jok materowa gikoni giterowa gi pi kato giwacho gik moko adieri giwacho gik moko adieri a public life ka in decision me make gin decision ma ok obedo backed gi fact yani ok oket gi ratil kendo
kwan ni ka igin ji abich midwa ni mondo mikony, to in idhi wacho ma baramach namba ni miwuok ge wi, mano dhi miyo implementation ga bedo ga matek. Omiyo gima temo kwayo kanyo adieri migepege TSC help kuonde gi te kata TSC gi ni kata na tinde recruitment momegi mar jopuonj gimiyo mana wabunge gimiyo State House ni ka uru barupe go dhi umi jomo neno ni o qualify gibed jok ma komi tich tingeni mai tich momeya ratiro mitiye godo nitie nikech gin gi constitutional protection, yani pend chik ogeng'o gi maseche motimo tijino kata ng'ato mako mana bunde toke ka endi timo the right thing. Ko go ibunde bende ji piny biro ng'e ni ogoye nikech notimo gimidwaro cha mondo to gin kopo ni ginyiso weche mopogore ma wacho koni ma wacho gikelo confusion, yani girundo wich makendo ikoni education e Kenya koro bedo overwhelmed ma kidhi ka to en mach, kidhi ka en mach. Ok onego watim kamano, waketie uru kar somo obede gi kwe, obede gi orderliness, yani oriere tir ma ng'ato ng'eni kaka sani apango ni nyithindo biro donjo dwe mar 9, osepangne gi kar dak nitiere, chiemo nitiere, gige somo nitiere, jopuonji madhi puonjogi makata sani okoni okay jopuonji go sani kawe uru yweyo moro mondo mi refresh kuduogo tuduogo kutegno. Ok ni jopuonj itieko class ni tidonje machielo ool osebedo exhausted to payslip ne bende osekawo gimoro amora te nikech tax bende ng'eny. Japuonj no ok nyal dhi golo delivery maber. Adwani lornago mondo atiek weche manyien. Gima temo wacho adieri Kenjwa kaendi problems ma wan go wanyalo loyo nikech resources kata mwandu ma wan go oloyo ng'eny moloyo nyalo konyo waloyo tabu kata sida ma wantiere go. Gima onego bed ni wabedo godo adieri en ni ka watimo mipango to kik wakete mibadhi, to bende wabedie gi chuny mar konyo cha. Ok ni ng'ata madwa mulo to ng'iyo ni to ere kaka ana dhi golo. Koro mago apani e kwayo mwa gombo ni mondo mwabedi leadership kata telo mar somo e Kenya ka odok piny. Telo no nengo chier mondo mi obed motegno nikech ka telo nitie moriere tir gigi te obro neno kendo biro konyo mondo mi oterwa mbele. Aparo ni wach mar telo no gi wach mar somo en gimo yangore. Abro manyi mar mondo mi watimane report moriere kotenore koda weche mag somo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya nyakora mogi kanyo wa udwan mondo wakawiyo moro machuok ka waduogo to watieko weche manyien mago imore. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali,
endo uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Machiegni kendo moko kuom wuone gwenge mag North Kabuoche kar chung'od bura man Dhiwa kaunti ma Homa Bay koro wuok oko ka jiwo joma chuo mondo kaw ting' mar konyo min utegi piro kendo rito nyithindgi matindo. Maneno ni nyithindo odongo ka gin kod ngima makare. Ma en kaluwore gi puonj ma giyudo e wi rito nyithindo ma hikgi ni nyaka dweche 3. Ali Abich miyo waler. E gwenge mag North Kabuoche ka chud bura man Dhiwa, riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Child Fund marango ngima nyithindo ma hikgi ni kind 0 nyaka 3 mar neno ni gidongo e yo mowinjore ne ochako chenro mar chiwo puonj ne wuone e gweng'no e ber mar bedo machiegni kod nyithindo ka gikonyo min utegi rito nyithindgi e yore mopogore kata e seche ma min nyathi onge. Lucas Onyango en achiel kuom wuoro mokawo ting' mar rito nyathine ka opire kata e kinde ma min ode onge ka okoni kuom thuolo malach. Thoth joma chuo bolo mana ting' mar rito nyithindo ne joma mine kendo gibed gi thuolo mar ng'eyo kaka nyathi onego bed ni dongo. Egi chon ne an kuom kia to gi sani koro kawuono an kuom ng'eyo nikech nyathi kare en marwa ji ariyo. Onyalo denyo tanyalo ruone nyuka momadhi kata anyalo tedo ne kuon mocham ka nyathi moseromo chamo kuon. Anyalo chwako ne kata chak momadhi. Kasa ma min gi onge kata kopo ni odhi oko lepe manorwako to an kod ng'eyo sani nonego bed ni alonyo gigo taluoko to kaseluoko taloko ne manyien. Lucas wacho ni wuone makawo ting' mar piro nyithindgi e kinde ma gidongo ikawo kaka jogo maonge dwole utegi ka ok ni ber mondo miyo kaachiel kod wuoro kaw ting' maromre mar rito nyithindgi. Nitiere chwo mang'eny mosewacho ni chi ng'ane oloyo, chi Lucas ni oloyo Lucas manade. To mano ok rachna nikech sama rito ngima nyathina kanodwanyore to aywe kata kawe ta loko ni lewni to aluoke to aneno ni ngima nyathina ema kine konya. Mama ting'o nya e dweche 9 monyuol nyathi koko chako pidi machiemoro nyathi wuothi. Nyathi odong' e wiye ma kata nyathi oyud mana kadwanyore ok nge ng'ama ng'iyo en ma en godo kende ka ji chiemo e mesa kiket nyathino kama chiemo biro lilo na kado kawuono an achiemo don ka denda ber moloye. Moko kuom joma chuo ma bendo kawo ting' mar piro kendo rito nyithindgi wacho ni puonj ma giseyudo e wach rito nyithindo miyo gi mijing'o mar bedo machiegni kod nyithindgi ka gikonyo kata min utegi tero nyithindo e klinik ka gijiwo joma chuo mondo kik we ting' mar rito nyithindo ne joma mine kende. Koro wapuonjore gik mang'eny e weche ler, e weche rito alwora, kaka alwora nyathi nyalo bedo gi kwe kich kwariwore pamoja to nyathi bende dongo kohero waduto te. En mondo mi nyithindo ma wan go odag e ngima mowinjore. Coordinator mar Child Fund Mary Ochieng wacho ni chiegni kuom nyithindo 100 manie kind higa 0 nyaka 3 43 ok dongo e yo mowinjore nikech giyudo arita makare kuom jonyuolgi kendo mane makoro miyo gidhi nyime gi chenro mar puonjo joma chuo ber mar kawo ting' mar rito nyithindgi. Statistics wacho ni kuom nyithindo 100 43 kuomgi ok dong maber mowinjore mondo mi obed gi full potential margi. Mano en atamalo mang'eny omiyo chuno nyaka walok kaka wang'iyo nyithindo mondo mi nyithindo gigo mowinjore manyalo miyo gidonge e yo makare momiyo gibed joma dongo manyalo chopo dwaro monego bed ni gitimo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Jimaro momi achiel 77 mane ochiwo bath lopegi ne gedo mar lai mar pie kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme oyudo chudo mar omenda maromo Sh15.2 kawuok kuom sirikal. Mae otim kokalo kuom duol ma ochung' ne pur makeyo pie puothe mano the National Irrigation Authority e tielo mar 2 mar chudo. Dweche ang'wen bang' ji maromo 80 mane ochiwo lopegi mondo gere lai mar pi e kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme e sabkon menyate kido chudo margi ji mamoko maromo 177 ma bende yando spido ka ito chudo margi oyudo chudo mar omenda maromo Sh15.2 e tielo mar 2 mar chudone. Jogo ma yudo chudone osebedo ka rito kuom higni 11. Rite gaminga chakre ne irrigation chakre madhigni 11. No mara ochopo nikech ochope wang'e kata obedo ni warite gaminga to chope wang'e. Pesa ni en pesa mosebudho ma kawayude kawuono. Kian as one of the farmers awinjo kamor kech aneno ka odhi konya e medo pur. Koro wadwoko ne sirikal erokamano kendo wadwoko ne jonia kuom paro maber mondo mi gipar ko joma be nosebedo kane gomba ni be chiemo noyude pesa ni odonjgo kata mani. Chiendo machuni ne otele kod jakom mar bodno man National Irrigation Authority Midusa Gilbert Maluki mane owacho ni pod nitie omenda ma odong' maromo Sh35 ma pod gidhi chulo jogo eko ma odong' e kinde mabiro. Maluki wacho ni chudone ok osetimre dichiel nikech pod nitiere wege lo ma pok obiro mondo koro ket kokgi ka giyie kod chudono ma omigi kod piny owacho. Leo tumekompensate wakulima 177 na zile pesa ambao tumewapatia kwa zile shamba, ile shamba lao lipitia kanao ni 15.2 million. Okwayo jogo modhi e doho ka otende kod weche mag chudo mondo yie koro gol cases go mondo ibed kod twak kod piny owacho. Jambo ambalo linatuzuia kutomaliza hili jambo, kulikuwa na kesi kwa koti ambao kuna wakulima ambao wameshtaki National Irrigation Authority, na kwa hivyo tunahimiza wakulima, we are requesting and urging all the farmers, kindly let us register our consent that we can remove these things out of the court. Piny owacho keto tenge omenda maromo Sh68 ma ichulogo jogo eko mane ochiwo bath lopegi ne piny owacho mondo koro ger e kuondego mabende koro piluwo e kar purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Magi biro kinde ma jopur bende koro dwaro mondo piny owacho tiek gedo mar kar purni ma nyaka sani kuom ekas 10,900 mana maromo ekas 7,200 kende ema pi osechope kendo pur koro dhi e nyime. Kene scheme no chakore chon. Tanyalo wacho gi dhok machielo ni no lack political goodwill. Nikech serikal mamalo nowinjo tiek scheme ni gi higa 5. Kendo wakwayo serikal ni koyie to ogol pesa mondo mi ochop tunge duto te kuonde duto te e Nyatike. Jopur bende koro yawo midhier ni kaka nderni maricho e kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Gima de tim mapiyo en kaka sana yore shida mar yore e scheme kanyo richo. Sewinjore gi manager mar Nia Maka ni wadhi bedo piny wane wago kwan nderni mage calverts mage ma okethore waketinegi pesa mondo mi access ka ginyalo bedo ni gidwa wuok joma dwa kawo rice joma kelo mondo for drying for sale gibed gi access. Bad migaono mochung' ne pur ma ike pie puothe National Irrigation Authority wach ni gidhi nyime kod tieko gedo mar kar purni ma giwacho ne nitiere kod nyalo mar golo chiemo mathoth e kaunti ma Migori. In the next 2 to 3 years we are going to do the infrastructure because we're looking around 700 million. Kuja has the highest productivity in the rice schemes because here we are getting about 3.6 tons per acre. The national average is about 2.8 tons. En scheme mapoko dhi mabor, koro wadwaro welo mondo bi warwako gi puothe duong' gi konywa pur. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wuoth mar M-Pesa odonjo e kaunti ma Embu e kinde ma gidhialo higni 18 mag chwalo chenro mag e pacho ka. Kambi mar Safaricom medo tiego jopiny e wi yore makare mag tiyo kod simbe. Wuoth mar M-Pesa no itimo e tudruok e kind kambi mar Safaricom kaachiel kod mano mar Rom Media Services. Wuoth mar M-Pesa sokoni nodonje kaunti ma Meru gi mor kod miel ka gilimo chichni mar Makutano, Kianjai, Muriri, Lare kod Maua.
norwak gi ilo ka jodak oromo gi jolendo magi hero mar nyakalondo ma Citizen kod Muga FM. Bang'e ne giyudo puonje witiyo kod M-Pesa makare ka bende ne giyudo mich modhuro. We're discussing here in Lare today with a few shopkeepers who are telling me how they used to struggle to take money to the bank, probably in Maua or somewhere. But now today they are paid through the Lipa na M-Pesa platform. E kaunti mabathe Tharaka Nithi e boma Machuka, mine no yudo thuolo mar tiegore wi yore mag tayo handgi kokale chenro mar wezesha mama mitayo gi kambi mar Safaricom. We will train them on financial awareness and many other elements to empower them as women. And one of the women groups will actually get a grant that they will use towards running their own businesses. Targeting women-led enterprises to train them on financial empowerment, business development, and also partly on branding and ensuring that they are well set in terms of saving. And to take advantage of good loans so that we stop shying away from borrowing money as women. We borrow the money, we put it in a productive manner, and we keep building our businesses and our lives. Chenro mag M-Pesa gin magomo yangi ni siro dongruok magochumi pachoka, kendo dochieng' makiny wuodhno ne dhi e kaunti ma Embu. 50 million Kenyans who support us, who have helped us build this brand. We are so grateful to Kenyans, and we will continue to do whatever it is in our power to enable you. Joyce Olo, Ramogi TV. Machiegni pautuke kaunti ma Kisumu osingo sirne skunde mane orieny e piem mag skunde sekondar ma Nyanza. Kautene gi jalup gavana ma Kisumu Daktari Owili, jotugo mawuok Agai kod Sigoti Girls ne okawne gi hawi kana nokwane gi hawi maber e tuke mag final nationals kopogore gi chiwo ne gi gige tugo mopogore opogore. Tuke mag national maigani dhi timore kaunti ma Kakamega kama bende ibiro goye tuke mag skunde Afrika ma Ugwe. Most importantly, we wanted to demonstrate our commitment as a county to sports. We believe that sports, just like academics, can be able to propel our boys and girls to the highest levels of their career. And we have also committed to the team to help them in their preparations as they head into camp and head into the competition, and also promise to work with them at that journey. We have also declared, ladies and gentlemen, the two schools to the world. We are saying Agai, the mighty Agai, to the world, and we are saying the mighty Sigoti Girls to the world, because we believe that the world really is their limit. So we expect them to win the national championships in Kakamega County, and we want to see them representing Kenya in the East Africa competitions. What I want to promise is that we are going to carry the trophy. We're just going to play, but to carry it back to Kisumu. Yeah. And we are not going to let Kisumu count down, because, as you know, Kisumu is known for soccer. And that is what we are going to do there. And we want to welcome all our fans to come and watch our games. Kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy olando kweth mare mogik mar jotugo madhi chung ne Kenya e tuke mag CHAN. Mairi timore sechegi modong manandalo chiko kende to tukego chakore e pachoka. Kocha no onywako joloyo Masud Juma kod Felix Oluoch e timno. Tim mar Gor Mahia, Bandari kod Police FC e timbe manigi kwan mamalo mar jotugo e kweth Harambee Stars moting'o jotugo 25. Kenya goyo tugi mokwongo Kasarani tarik 3 dwe manyien e kindgi kod DR Congo.
Tim mar Tusker FC okao sei mar jatugo Eugene Ikutwa motelo chakruok mar season manyien. Ikutwa nyocha en jatugo mar Bidco United season mokalo. Jatugo no majahigni 22 nyiso mor mare kuom donjo Tusker kowacho ni obiro temo konyo Tusker yudo simo mar league. Tusker wacho ni donjo mar jatugo no dhi konyo gi dino back mane ok obedo maber ahinya season mokalo. Kocha Charles Okere bende opako lony mamalo ma jatugo no nyiso e season mokalo kane club mar Bidco. Kafurahia sana vile nilipata hii call up. Ni kila player anasikia vizuri kitu na timu kubwa, timu yenye inawini vikombe. Hiyo ndio raha yangu. Mimi kitu ya kwanza naweza penda kuachieve ni kushinda kikombe. Kaza shinda kikombe naweza sikia vizuri sana. Naweza kuwa happy sana. Obvious timu kubwa obvious lazima kutakuwa na competition. Mimi nimejiprepare vizuri. Season ikianza nitakuwa poa. Yakoromo gimane thuolo mane wantiere godo ne weche manyien mag oimore. Erokamano nyakom kao thuolo mari mar budho kodwa e chenro ni duto. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka.